moro mabende ochachore kao kamano wadhi nyime koda miyo weche manyien. Jatend migawo mar limbe Penina Malonza onyiso jogo manie sekta mar limbe mondo chuog lony kod chenro mopogore mabiro lombo welo kaka yo achiel mar tego sekta no. Malonza mane loso Mombasa bende koni piny owacho dhi nyime kod twak mar golo moko kuom obadho magiseyango ni mono moko kuom welo timo limbe pacho ka. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Romo mokelo kanyakla jogo manie sekta mar limbe e kaunti ma Mombasa ne odonjo odiechienge mar ariyo. Kae, jatend migawo mar limbe Penina Malonza ne okoni piny owacho osechako keto maino mar golo moko kuom chike ma samoro mono welo yuoro e pacho ka. This country, allow me to say, is not even marketing. If we remove the barriers alone, Kenya can get 10 million tourists in this country. And one of the barriers you spoke was visa. We're thinking about, and we're in a high-level discussions about visa. Kata kamano, jatelo no ne osoko wang' hotels mokoni nyaka sani pokotimo lokruok moramora makidek medo lombo wang' welo mayuoro e pacho ka. Ojiwogi mondo mi gikaw thuoloni mar tiyo gi lony manyasani e tayo sekta no mokoni nyocha yudo ng'ikruok maduong' e kinde tuo corona. As I work on packaging the products, my dear brothers and sisters, you have to work on your hotels and make your hotels ready for a generation that probably will not spend much of their time in the rooms, but would want to spend much of their times outside there. Tourism is very important. Let me tell you, I've worked in government for quite a long time, and I really want to say the tourism sector is a very, very important sector. Let us be proud of it. Let us be proud of it. Let us move forward. We will give you support, whatever support that we require. Isecheko gogo, jakom riwruok weg hotels kod migawa kadhodh nam chumbi ne bende okwayo piny owacho mondo mi opuodhi chenro mopogore ma welo tiyo godo yudo visa to chutho e yor lony mag mbui kokoni thothgi okosebedo katiyo e yo makare. Madam CS, we are simply asking the resumption of pre-COVID airline frequencies. The open sky discussion is at its length, and I can tell you there's commitment from the government on the open sky in terms of opening all these centers, Mombasa, Kisumu, Isiolo, and Eldoret. And so this is a discussion that is at length, and we're working together with the Minister of Transport on this agenda. Ma timore seche gi majogo manie sekta mar limbe ng'ure uyo momo sebed kiketo thenge ne sekta no magikoni pod okoromo. Because when I look at what the tourism fund does in the transformation of the tourism sector, in terms of funding Kenya Utalii College, Tourism Research Institute, Tourism Regulatory Authority, and also many, many other programs that have positively impacted in the tourism industry. There are millions of them, millions of attractions. Believe me, this country is so enthralled. From the landscapes, to the sea, to the sand, to the lakes, to the waterfalls, to the mountains, to the rocks, and so many other wonders in this country. And so there's a lot to showcase about the destination Kenya. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kami mar wuodh ndege